Jaod bura malego songa Samuel Atandi ogolo paro mar keto omenda mar CDF mondo mi okony mana jopuonjre man nitiere skunde sekondar ma jopuonjre dhi to duogo pacho kata day schools ka jopuonjre man nitiere skunde mamoko machalo kaka mago maidake kod kuonde tiegruok mopogore opogore ibiro ketie bwo chenro manyien. Omedo ni chenro no getone ni onge jopuonjre mabiro rem donje kuonde tiegruok mar yudo tiegruok manyalo konyo gi yudo yuto bang' tieko klas 12. Kino mang'eny riembo fees bomed kwa don mona abro discuss gi jalego usonga tigi madwa timo kuyiena aparo ni kabro penjo kuyiye to igawni mwachako ni umia rusa mona chul ami basari ju day school kende te kumia permission anyalo chulo fees ni jo day scholars te malego usonga te to jo borders to awe yo mondi que yo macho mi de escuela so que me yo tier ng'enyi to mar ariyo asefwenyo ni higa ka higa nyithindo tieko form 4 to kwa penj nyithindo gende kaka tieko form 4 madhi university tin to mani kor gweng' ng'eny kanyo bedwan mondo wawinjru kaka jalego soga ni wakaw higa chiel to nyithindo timo tieko form 4 wateri polytechnics yaya moko water bondo moko water sia institute moko water kamora mora witero jite technique ko form 4.